ni penjo ni osedonjo. Dr. Kasuku, wan gi dakika kang'eny to ariyo. Kang'eny mar duoko penjo gite. Kendo chiwo bende ote ne oganda ma nyikwa Ramogi nikech wadwa ne weche manyien ma Sadik. Koro abiro wuoyo mapiyo piyo. Yes. Mondo ane kaka wakonyo piny ni. Ne nitiere penjo mano penji gi Victor Ochieng'. Ni jok ma onge go tinyalo kony nade mondo chudi. Mana kaka ne wacho ni jo siasa jok mago siasa joma gimako to fuong cha to jopiny bedo gi chia gi japiny same japiny mikonyone mikone no register kokone ni wan kwa kao gini to wadhi wito shane kabisa to jopiny go maja go ni koro to gine jomo ni ko chul gini mondo gikonyre. Yes. Koro wadwa wacho niya jopiny nyaka tang' maybe gono eno en entertainment lakini mondo jopiny owinj mondo o register e SHA. Okay. Registration chendo kabisa. Jopiny mondo register. To kendo ji mondo kaw information ni motegno kendo gikawe ma serious. Penjo no pod otudore gi machielo. Olabano Koth no penjo suggestion. When suggest mondo community otim grassroots. Yes. Mano kare. To gi wach mar lipa mdogo. Yes. Kanyo bende nikech wang'eni wach emomiyo nyocha no wach mondo tim lipa mdogo. Nikech osefweny ni mondo chudo michudo pumbi cha teko ga. Okay. Koro inyalo tim matin to ji mondo beda committed gini kik ji nene ka pek moro kik ochal ka bul pek ka ji duogo ni seche ma ng'ato tuo cha ni to koro pek to seche ma ng'ato osebedo matuo koka ji ringo ni manyuru pesa wadhi wachul gini for the whole year tago. Victor openjo wach mar system ipenjo kanyo ji ariyo system ma hang system abire kende andike ka nikech thuolo ma wan godo tin system o seche moko obedo specific even to the institution itself. Inya yudo ka system magiketo oko wit nyalo mana bedo hospital based kata seche moko kata mana staff mes hospital ana seneno gino gi wanga kipenjo gi makuru malongo kofwenyo ni kari ni ngama wange riek koko duogo ni ni me mana dakika matin ato koko duogo ni ni koro rotiyo to chondo no koni ni gino okini kata ni go apar ko biro tiyo tikone ni inge ni riambo. Koro miyo jo osiptende be nyaka dwar education mondo gikony jopiny nikech seche moko gin ging'iye ka tich ineno ni ena tich tu ni jogi chanda kata kanyo bende apani useneno gino. Koro wadwaro mondo ji te obed ma committed obed ng'amo tiyo osiptal obed japiny madwaro mondo konye. Okay. To gi jotelo bende mondo obed achiel kuom konyo ji duto. Wach mar affordable housing doctors bende mineno seche moko gi hospital ma seche moko ioro mana ni OS no ni dhi ng'iew yath no. Doctors of course ne ging'iyo en hospital ka to seche moko ikoni ni dhi mondo dhi manya x-ray ang'owa dhi mondo dhi pime lab ang'owa oko kocha ne ka to ging'e ni mago kuonde gi. Then pharmacy mago bende ne meke koro magi nokelo conflict of interest ne theko lakini pod medo rie. Okay, mula wach affordable housing dichiel sa rumo kabisa wadhi e studio mar ariyo. Koro wach affordable housing to wach manyaka joge wawuoga ok ayanga. Right. Nikech ang'eni ji nokong'iyo kode lakini ji ochuda to gima ng'eyo bende seche moko loso gi dhano ka seche mapok ofwenyo the need kapok oneno ni gini tiyo. Seche moko ginyalo keti gi argument seche moko loso gi chulo ni gino bende serious adieri ikone ne omera gini serious. Okay. Koro miyo ji okaw gini ma serious kata miyo wacho ni mondo obed ki igere kuonde ma anyuola wantie kama chalo Sarang'ombe gang'owa jotendwa kata ma kuonde kata ma MPs bonego prioritize nikech sirikal winjo gi. Erokamano. Koro miyo jotendwa jogewa to gi kata opinion leaders. Okay. Obede kanyakla kendo mondo ji okawe gi gimotegno nikech udi gi bro chopo kama koro gionge. Alright. Bro chopo kama gionge to jogewa kik bede ni chulo rent meet negi. Okay. To sirikal to seketo gini kendo President William Ruto miyo jogewa ma oko goto kendo oko piketo nwara tir ni kik idonji
sirikende mamoko to lok nyaka kata miyo apanyo manung'eyo Nyakwara Ramogi koro miyo yauru wang'u yauru